koro apani mano to thogo tho. Hiro kamano. Koro kanyo to naneno ka ODM notemo duoko. Notemo duoko omenda ne joma notwecho. Hiro kamano senior. Ni tweyo omenda en ni mar mondo party ne ni bende wan gi joma serious. Ok joma walo. Kech inya yudo ni jomoko bende dhiya nikech en gir tugo kaka nye en gir tugo no. Koro gibende gidonja ni mondo ketie nyigi kanyo. Koro mondo ne ni in serious nyaki twe omenda moro mabiro ng'iyo ni kara koro gini en gima ok en gir tugo. To bende ok duok ni kisetimo ang'owa kose yombi nikech ing'eni sama isechulo pes disco to kati miel kata ok imiel to ni isedonjo ang'owa e disco. Ok iwach ni an to DJ no ok otugo thumbe mok mora koro duok na uru mara. Macha ne pes rangach nyisechulo midonje ok nya duokni. Gimoro kendo ma awinjo ka ji wacho kenyo ma agombo na losie wacho ODM ne. Iwinjo ka ji mang'eny wacho ni ywelo nyoko timore. Mano pachgi kendo ber. But anawachoga ni achiel kuom gigo ma jothurwa nyaka tim. En ni kidwa kelo lokruok kamoro to kuongi donji e gino. Ji mang'eny wachoga ni gin jo ODM mana nikech gin joluo. To kidhi e register mar party no to bende yudo ka ging'ama ng'owa gionge. Emomi ineno ka gik mitimo ma ok gidwagi, gik mitimo maricho ne gi timore nikech ok gin jokanyo. Nikech ineno kata kaka sani donge nyogi keto ni gitimo yiero. Yes. Bende osetieke. Podi. Kuonde mane nitie to bende winje kata ka osebedo addressed beduru penyu tema ng'ang'a onge. Ng'eny kuonde ma gini osedhiye maber gin kuonde manyo time consensus ma ji obet e tie yien to winjore. Kwar Peresin koro ang' ibednwa jagoro, VOJ in ang' ibednwa jakom, Wuod Mwalimu in kaunwa kar organizing secretary, wawinjore, wayiere. Jomoko bende keto piny to koni an to ora ka gi list mowuok kuom party to party wacho ni VOJ koro nyaka bed jagoro, party wacho ni Kwar Peresin nyaka bed jakom, to pinge gi mowuok e party. Duond party e duond oganda. E ka kitemo ga wache. So, kade bed ni ji ondikore ni gine jo chama. To nitie gik moko ma de gitamore nikech gin gi teko kaka jo chama no. To nikech jiwa mang'eny. Ng'ato en usuga mazika ni wan ODM ni e chama, wan ODM ni e chama. To pok nondikore. To kidhi e registra mar party tiyudo ka en ja Agano party. Ineno, ok ja ODM motimo ang'owa mowacho ni. Koro kata kano mako kanda gwelo manye dhi mbele ni. Tikuongi kode ni sami ndiyo report tindiknwa namba ni mar chama. Unambu pande ni gi namba ni mar chama. To yudo kotimo ang'owa onge. Nikech en ong'ega ni ODM ni mar joluo koro nyaka bed ang'o bendo ja ODM. Pok odhi ka political parties register mo cheke ni to bende an ja party mane. Sama party uchuogwa put ma ji ndikore e kor gwengegi. Owacho ni an ja ODM onge tiende timo ang'owa ndikore. Gecha ja ODM. Anagoga kura ne ODM. So ndikruok e party en gino maberie mokalo nikech sama ng'ura ina ginitiere. To in gi teko kaka ja party. Inyalo koni an ja party member namba makama. Adagi wachni. To kiwacho ni ODM omawa.